Romida chwal. An gi paro ma adwani mondo achwal kaluwore gi dweche adek ma jowete na gose wacho. Mokwongo adwani mondo awachie kaluwore gi gima osiepna ma Kilifi owacha sani ni wan ok ochuno ni nyaka ni wabed mana e siasa kende. Ni wang'i kaka wanyalo bedo e sectors moko. To gima nadwani mondo kapok wach no kwe, ma adwani mondo awachi ni e bwo piny ka te political power, political decision is the ultimate decision that cuts the cake. And you cannot okdiang tamrund okdiang wach ni uno kudwani mondo ubede mesa kumingade ngo kumingade cake. Koro siasa nyaka wabedi to kendo nyaka wabede yien kabisa. To kisebete yie kabisa koro seche mingado kek cha to nyaka ing'e kaka ibitimori nade kaka ing'ade to mondo ibed kacha nyaka idhi kacha gi gik mitimori nade gi gik midwaro. Owacho wach pamba Moi onego kaneno kama kapod nyathi matin. Moi ne ja siasa koso Moi ne technocrat. Omiyo wach siasa ok en gima wanyalo tugo go, be ok en gima wanyalo negotiate ni ok wadwa bet, nyaka wabed e siasa. Mano namba achiel. Namba ariyo, Otieno nowacho weche ariyo. Nowacho wach foundation, wach fellowship minyalo losi e education sector mondo wach Raila Odinga. Kae to chako wacho wach mar bedo gi parties mang'eny. Wachak react e wach mar parties. Od minu kata nege chwarni omonjo od minu. Idare we minu e ode nikech koro chwarni omonje. Ok idare we minu. Od minu cha ma pod nyaka idoge mi many kaka itieko ne ng'owa, kaka itieko ne mama ng'owa chwarni. Nyalo bedo ni ODM nigi chwarni matin ni nomination ka ikawo ng'ato titing'o bade to ng'at moseting' bade no kata koro onge gima ong'eyo to en ma jopiny miye kura no dhi konyo baba. Mane ma koro nyaka watimre nade? Nyaka wawe mondo kwaseloso odwa ni maler mwaseketo party structures maber to waketo democracy within ODM. Ma ng'ata nyalo wuok kucho to kodonje i ODM kanyo to within the party structure to embe ogore agoya moyud nomination ne mar MCA kata oyud nomination ne mar senator kata mar MP. Iwinja? To kao ni wada wuok e ODM ni ambe kawuono kora loso party na moro mar kalongolongo, ng'ane bo loso moro mar kalongolongo kacha, wadhi bedo joma yom. Umoja ni nguvu. Koro kanitiere tabu ni od mino kanitie chwarni, an chwarni cha madwa ni mondo wagol. Koro kwasegolo chwarni cha to joma paro ni chwarni cha no mi manyo riembo gino gibe koro gibiya mondo wabed ure i od cha kanyakla. To kwasebedo od cha kanyakla to koro waloso weche kaka joka ng'ato ka election ochopo to ena fair dominations ko yombi ti yieno yombi to ng'amo yombi no bi support. To penjo machielo nyalo bedo ni